Ramogi kwadwoge thuon wacha bene wan go dhiambo makawuono mana ma jotend migepe jatend piny Kenya William Ruto oyango jotelo makoro biro konye tayo piny owacho mare kaka jotend migepe kod leo mamoko madito mag piny owacho. Ruto yango tich ma jalupne Rigathi Gachagua biro timo kod ma jatend migawo maduong' Mudavadi biro tayo e piny owacho mare. George Bati miyo waler. Ndalo 14 nyaka ne ocham uma kaka jatend piny Kenya, William Ruto ochako keto kenge manyiso kaka piny owacho mare dhi tiyo ka oyango jotelo mogwelo kaka jotend migepe kod lemo mamoko madito e piny owacho mare. Kopogore kod bedo ne jalup jatend piny Kenya, jatend piny William Ruto miyo jalupne Rigathi Gachagua tich mabiro konye tayo chenro mag migepe. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Number 4, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as adek. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. Number 6, he will coordinate the planning and supervise the implementation of development partners' funded programs and projects. And he will oversee public sector reforms and any other functions as I may assign him from time to time. Elendo no mabende omiyo jatend duond bura mar ANC Mudavadi lemo mar jatend migawo maduong' kata chief cabinet secretary. Lemo ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en lemo mar adek kuom mbii e pachoka. Ruto yango tije ma Mudavadi biro timo koting'o tudo tije mag migepe. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects. Number 3, he will chair and coordinate national government legislative agenda across all ministries and state departments in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in both National Assembly and the Senate. He will facilitate interministerial coordination of cross-functional initiatives and programs. He will also coordinate, number 5, and supervise. He will coordinate and supervise the technical monitoring and evaluation of government policies, programs, and projects across ministries, and of course perform any other functions as I may assign him from time to time. Kopogore kod lemo mag migepe, jatend piny oyango Harriet Chigai kaka jang'ad rieko ne piny owacho ewi ratich joma mine, Monica Juma kaka jang'ad rieko ne piny owacho ewi arita kwe ma pachoka, kama Siwanjau ogwele lemo mar jagoro mar buch jotend migepe e piny owacho mar William Ruto. Bang' keto ayanga jotelo mogwele lemo mag jotend migepe, ting' koro dong' ne jood bura mamalo mar goyo gi kogno kendo podhogi kapok gichako tich ayanga kaluwore gi kidieny mar 152 mar chike ma pachoka. George Bati, Ramogi TV.